Yes, mchini kendo janeno mar kalatvlive no dichenero maber chakore dichenero dieri mano mar Chal Mar Pewe kawuono en tarik 10 kod 3 mar dwe nieri mar 4 kod auchiel kabine par ni ma en chenro mabende wang'isi mago matimore kona kocha e pewe go mopogore opogore par ni oganda nowuok e odira kendo tuke mang'eny notugi e kanyo endo mane mabende biro miyi update ni to ne chalo nade e kanyo endo nwaneno kanyo endo ka tuke go mag EPL noduogo kanyo endo gi ywak koda mudo lak ne timbe moko kanyo endo bende nitie timbe matugo kawuono. Manchester United tugo kawuono, nwaneno ka timno mar Tottenham chalo ka gima nyalo dok e lum nikech odiochieng'no manyoro Sunderland norodhe gol achiel kuom ling thi. Timno mar Chelsea bang' tugo maber first half, second half Man City norodhe kanyo endo gonde 3 kuom ling thi. Gino mabende koro miyo timno mar Arsenal chalo ka gima johera mag ni kibaji ni to bende gidhi tingo liga dier. Kata kamano endo geno pod dong nikech pani chino dong piche maromo boro kata piche maromo 6 e kanyo endo ligi no mano mar EPL e kanyo endo. Pacho ka endi no tuke go eko mag FKF Cup kama bende wayudo ka timbe go eko mamoko madongo ochako wuok e tuke gi eki. No timno mar Murang'a Shield ka timno mano ma iluongo ni Mfalme norodho gonde 5 kuom 1. Gino mabende nobuoko timno endo mano mar Murang'a mabende ne giwacho ni ginyalo kata riembo coach mar Osborne Mandi mabende nowacho ni oikore mar wuok ponono no gole kata kamano giseyango ni gibiro bedo kode nyaka league room kanyo endo. Timno mar Posta Rangers bende bang' nyoro timno mar Nairobi United chwade kanyo endo godare kuom ling thi kendo gole tugo eko mag FKF Cup. Gimbe giriembo coach margi kendo sani endi thuolo mokalo chien gikaw kanyo endo Zedekaya Ziko Tieno mabende ne en coach machon mar Gor Mahia. Inyalo paro ko bedo osebedo nyaka club no mar KCB kaka coach kanyo endo mondo bende obed coach manyien mar club no mar Posta Rangers. Timno mar Kakamega Homeboys bende noneno matek dala gi Buhungu Stadium seche kuma bende timno mano mar Ulinzi Stars ne orodhe kanyo endo kendo gole tugo eko mag FKF Cup. Mago koda mamoko rwakni machien tugo eko mag skunde sekondar be pan ni rumo chieng' ngeso ayanga e kaunti ma Kisumu mano tam 1 games rang'iny no mano mar Nationals e kanyo endo. Kaka pile iluongo ni Fred Mayaka wawuotho nyaka kanyakla kata wawuothe kanyakla nyaka chino ni endi e room kanyo endo. Kwacha kanyo kada club no mar Gor Mahia mabende koro to duogo e pape kendo timo orako moik mar ikruok ne tugo mabende kiny gitugo kiny gi timno mano mar Tusker FC ka bende ma en tugo no mabende Gor nonego bende tugo chien kacha endi kata kamano nochore nyime ka tugo ni endi kiny tugo kiny sa 10:15 ma midhiambo e kanyo ne lap tugo no ma Kasarani. Gor Mahia kiny bago tugo ne timno mar Tusker. Par ni sani endi Gor Mahia ne gi points 57 ka timno mano mar FC Leopards luwe gi points 52 mangiso ni fuok mane kind FC gi Gor en points 2 kende. Omiyo Gor dhi tugo ni endi ka bende pod gin gi geno coach margi Aknor nowacho ni pod gin gi geno kendo sani tugo moro amora gibiro tugo kanyo kaka final mar neno ni gitugo maber nyaka ligo rumo kendo gikaw kombe no endo mano mar FKF Premier League season ni endo. Wawinjo kaka ne giwuoyo seche go bende ne gitimo orako. Preparation imekuwa fantastic ever since we resume our training and we are looking forward for a wonderful match on Tuesday. For us, okay, it comes with the pressure, but us as players unit, we are calm. We know what is expected on us to deliver, and inshallah everything will be okay. I think we have prepared well to face our opponent, and then I think it's going to be an open game, and then we are looking forward to get the 3 points. So far, the training has been good. Like I said before, we have prepared very well to face our opponent. At this moment, I don't think the pressure is going to be only on the striker. The most important is the win. It doesn't matter who is going to score. The 3 points is the most important we are looking for. For us as a team, we're just taking it game at a time because we don't want to pile the pressure on ourselves. We just look for the game as they come because I know it's tough. And in terms of pressure, we are I think relaxed and looking forward to taking each and every game because if you put pressure on yourself, you're gonna fumble by your own. So for us, it's quite easy, just a game at a time. At a point in time, we were going to play at a date, and then they changed the date to Kasai, and then all of a sudden we went back again. But all is not too good, for a team that
is focused on what they have to do. But we've taken that in good faith, believing that if we do the right things at the right time, we'll carry the day. And so we are focused. We want to be sure that we do what it takes to win the match. It's a match that, if it hadn't been the fact that it's been postponed, and it wouldn't be a big issue, you know. But of course, because of also how our opponents are also close to us, it has made it a little bit bigger or pressured and all that. But we are cool about it. We are aware of the task ahead of us. We've been able to psych the boys from the first week of training till now. And yes, padi nyime pawere kanyo gi mar Gor Mahia pani kinjocho gi tim nero mano mar Tusker Rangers tugo makinyo tiga lap tugo nero makasarani chakre sa apar gi dakika apar kod abich mano ma dhiambo ko mami dhiambo ko ber kod mano endo waduogo kendo wang'iyo mano motere kanyo kod national team kata mana tim nero mar nyiri kama tim nero mar nyiri ma tuki kata mar jotugo nero ma gine boy nero mar 17 Junior Starlets ncho dia pinero mar Namibia itugo ko mag World Cup qualifiers 2026 kama ber tim niendi maite ayo kanyo koda Mildred Cheche bende koro ne owuok kanyo dwoko maber tugo mano tugo nyoro bang' kane girodho kanyo tim nero mar Namibia gonde 2-1 ka bende tielo mar ariyo mar tugo niendi biro tuk tarik 18 alap tugo nero ma Ulinzi Complex Bore Nairobi ka bende par ni jaloch kanyo biro rado gi jaloch kind tim nero mar Uganda gi tim nero mar Zimbabwe ma bende tugo nyoro kanyo endo wanyane kaka wachene chalo Namibia kwa cha endo wanyane ka tim niendi no tugo kanyo endo jatugo Linda Way en achiel kuom jotugo ma bende noloyo kanyo endo gol ne tim niendi mano mar Junior Starlets kanyo endo. Kenya. That they could stand against a strong opponent in this manner. We didn't know what to expect from Kenya because last year's team is not the same team, but I can see that the succession has gone the same way. But also at times there's a lot of pluses for us, a lot of things that we can learn from, and at the end of the day I'm just looking forward to the next encounter. The fact that we could lift up those girls after conceding 2 early goals from 2 mistakes also tells a lot. So all in all, yeah, I'm happy. We lost. That obviously you cannot be happy about, but also you need to be honest with yourselves. And I think at times we were punching above our weight because Kenya is so strong.
And yeah, we look forward to the game in Nairobi. We had a good game, especially in the first half. The girls did really well. In the second half, not so much. But I believe it's a learning curve for them because most of them it's their first time playing an international match. So hopefully they'll settle in the second leg. Yes, kwa wale kwa maneno mar Junior Starlets wangi kanyenda Harambee Starlets bende pani chutu kuchinge soka bende tukego ikomag FIFA series kama bende timu ndicho chodo timu nero mar India gondari kumling thike no ngado tiko mar the final mabende gibru tugo chieng tich adek kama bende gibru tugo kanyendo koda timu noero mano mar Australia mabende ndicho chodo kanyendo timu noero mano mar Malawi gonde maromo abiche kanyendo timu neri mar Harambee Starlets mitayo kanyo koda Beldin Odemba no timu maber ka bende sani endi timu ni endi no ido kanyo endo menda maromo kanyo endo milion achiel ko wuok kuom jatend migawo mochung' weche weko mag tuke pesa nero bende no megi kanyo endo kata no terne gi kanyo endo koda FKF president Hussein Mohamed ka bende FKF wuon bende no chako medo gi omenda kanyo endo maromo kanyo endo Ghana 500 ka bende jatugo Valerina ka Nekesa owacho kanyo endo ni giikore maber kendo gin gadier ni gidhi tugo gi Australia maber mokalo kendo gionge gima giluoro ka bende coach Beldin Odemba bende wacho ni tuke gi eki en thuolo nero maber mar miyo onejo tuke ka ikore tuke go eko mag WAFCON kata Women Africa Cup of Nations mabende biro bagi Morocco e kind dweno ero mar 7 nyaka dweno ero mar 8 higa ni endi. Wawinjane kaka ne giwuoyo bang'e tugo ni endi. Game tumesema tunajituma, coach ametufunza amo na enyo ametuambia tu kwa changing room wamesema tunaenda kuwin hii game na pia si tume give our best na tume implement yenye coach ametufunza through wenye tumekuwa nao. Wamejaribu kufanya kila kitu yenye wameweza, pia si tumeenda tukaonesha at least tunaweza, though tumeuza chances zingine hapo, lakini najua tunaenda kurekebisha kwa zoezi zimebaki na tukiface Australia tutakuwa na more confidence. You are rallying call to fans as you go to face Australia? Hapo kwa Australia atuogopi, si tutagive to our best, tutacheza venye tumezoea na tutacheza tu touches venye tumecheza leo, na kwa hizo chances Australia ni timu nzuri, yes, pia si timu nzuri. Tukienda hapo hizo chance tumepoteza, tukipata moja tutumie, jua tujui next hiyo chance kama itakuwa. Sisi mentally coach wametupia kila kitu, si tumesema pia sisi hapo kwa uwanja pia si players tuko na kitu tunaweza wapea, so tutaingia hapo, yes, pia si hapo kwa tukiingia hapo grao tutapeana yetu juu pia hao wako na miguu mbili kama sisi, pia si tuko na hizo 2 legs na najua tutaenda give our best na venye coach ametufunza tutawapea kitu na tutawaka actions. We watched a lot of clips that of India matches. We saw how they are playing. We knew their strength. They want to play in the middle and then run with the ball over. So the players took in the instructions. They played well. We will have gotten more goals, especially in the first half. But as a coach, you always want something to work on. Yeah, sometimes it's an issue with girls football. Sometimes you pick the opponent's pace. Sometimes you play the way opponent is playing. But as you said, if India was sharper, I know the girls would have been more sharper. So it's a matter of reading the game and seeing what works for you. Especially after getting a goal, now you get a little bit comfortable. We would have hoped for more goals. We would have hoped that the girls can play it all out. But we also have another match on Wednesday. So we're also looking at the match on Wednesday. Regardless, we will have just have a match on Wednesday. And that's why we also rested some of the players. Yeah, we were a little bit sad that Ruth Ngosi got injured. But I know you watched the match. So you could also see that Nora is equal to the task. We've prepared everyone. We've prepared the 24 players that we have in the camp, and everyone is ready to play. On your first question, I spoke about transition
and integration. My best time or our best time as a bench to do that is during these friendly matches. When we go to the competition, we are hoping that the team will have gelled well, that we will be ready. It won't be time for us to see who's coming. Yes, kwa kwa maneno wa ngiyo tuwe kumag FKF Cup kanyo ino bende ne tugi kanyo ino rano ero mara parko da uchil kama edo ni timbe go iko machalo kaka timu ero mar Murang'a Shil no chor kanyo ero kada timu ero mano mar Mfalme Gonde abich kuma chiel kwa mamoko kata tugi mamoko timu ero mar Tusker nchogolo timu ero mar Kariobangi Sharks kama bende chagiro the goal achiel kumling thika kuma chielo Kenya Police bende ncho chwado kanyo endo B-Bread goal achiel kumling thi kanyo endo Kuta Collections ncho neno mateke lwet Shabana kamanche Shabana Torebobe rodhe goal achiel kumling thika 3K bende Bandari no chwado kanyo endo Gonde areyo kumling thika Kakamega Boys no mateke lwet Ulinzi Stars mabende no rodhe goal achiel kumling thika KCB no chwado kanyo endo Chebiaya Lions Gonde adek kumling thika timu ero mar Posta Rangers bende no mateke lwet defending champions maro kombeni ni maro mar FKF Cup mano Nairobi United man rodhe Gonde areyo kum ling thika nini mangisone sani edi timu ero mar Tusker Police timu ero mar Mfalme Shabana Bandari Kakamega Homeboys KCB kachiel kod Nairobi United timbe go mabendo ngado tiko madonyo kanyo endo round ero mar 8 kata quarter final tugo iko mag FKF Cup mabende wari to draw the chalo nade kanyo endo to dhi chalo nade ngama dhi kao kombe ni endi ikanyo endi nyalo pare Kakamega Homeboys nyeni kanyo koda hopes maro kao kombe ni endi kata kamano golo gi tugo iko timu mar Nairobi United wacho ni porgi kanyo koda hopes Tusker bende mayo kombe bende sani wacho ngiyo Police bende mayo kombe magi ngiyo koro wadhi ngento dhi chalo nade gituke gi eki mag FKF Cup mabende no tugi kanyo endo round ero mar 10 koda uchiel giko dira mane wae ni endi timu ero mar Shabana no gocho kanyo endo ka bende coach mar timu ero mar Kuta ne owacho kanyo endo komor ka bende wacho no logi kanyo endo koda offside kanyo endo wange kaka tugo ero mar Shabana ge timu ero mar Kuta ne ochalo kanyo endo Kempiga chini kwa chini. Shambulizi la kushtukiza na kwenda Mampote yupo kwenye eneo husika upande wa kulia na mtafuta Brian Michira amechukua mkondo tofauti kutoka wingi. Zama kilichotokea akawa jisambaza pembeni kulia 3 versus 3 baada ya kuingia kwenye sanduku akatazama jinsi alivyosimama mlinda mlango ikawa lakini anakawia sana mpira mguuni katika mchezo wa mpira miguu katika mashindano haya unaweza kuona kwamba ni mchango mkubwa sana ambao unatokea sentimita za kuhesabu pale anaashiria kwamba ni mkwaji wa kona. Pigwa laza haipo wala ligi kuu pembeni huku Odongo kwa kasi amekwisha fika Omuri anamwambia ungeniwekea katika njia. Video hili sio mbali sana na upande ule wa pili anakwenda mzima Odongo anapita vizuri Odongo nafasi ya kipekee amekosa support. Kwanza kabisa ningependa kumrudishia Maulana shukran kwa kutupatia ushindi katika hii mechi ya siku ya leo. Tukikuja kwa matayarisho yetu, tukikuja kwa hii mechi tulikuwa tunajua itakuwa mechi rahisi. Sababu tumeona hizi timu za kutoka chini, daraja za chini, kitu zimekuwa zikifanya hizi timu zingine. So tulikuwa tumekuja tumeprepare that we'll go all out na tutawakuta kwao venye tu jina yao ni Kuta. And I think tulijaribu sana kipindi cha kwanza kuwasukuma tuweze kupata mabao ya mapema, though chances zilikataa, but tunashukuru tuliweza kupata hiyo bao moja kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili pia tumejaribu kusukuma sana, but hatujapata zile mabao tulikuwa tunataka, but tunasema tunashukuru kwa huo ushindi sababu kitu ya muhimu ilikuwa ni kufuzu kwa next round.
Ukijaribu kuangalia tumepatia wachezaji wengi nafasi leo. Hata pale Central Defense umeona Awika ambaye alijaza kadi kwa games za ligi, amejaza kadi 5. Leo tumemuingiza defender mwingine mwenye tunaangalia partnership yake kwenda kwa game next venye itakuwa. Kuna vijana tumeleta wadogo chipukizi pale mbele. So tumepatia vijana kama 3 4 fursa ya kucheza, na wamecheza kulingana na venye tulikuwa tumewaambia, na kwangu mimi nasema nimefurahia sana kwa kuwa tumeweza kucheza mpaka tukafika hatua hii. Nafurahia pia kwamba ile spirit ambayo wachezaji wamekuwa nayo, the courage ambayo wamekuwa nayo kuweza kuja kutackle game, the discipline ambayo tulikuwa tuko nayo sana sana in the second half, mid second half na pia early first half. Wameshow ile kitu ambayo tulikuwa tumeplan kufanya. Nafikiri pia bao ambao tumefungwa kimimi kwa nafikiria imekuwa ni offside, sad way ya kuweza kuconcede, but imekuwa ni good journey ya hii team. Yes, malaka na chalo kanyele tugonairo mar Shabana ka chiel kora team noiro mano mar Kuta kanyo endo kabende wonge kaka tugonairo mar team noiro mar Posta Rangers gi team noiro mar Nairobi United bende nche ochalo kanyo kora no chalo kanyo endo di team noiro ma nyoro. Yes, manaka na chalo kanyira ka yuyo ka indimo kuongo janino mar Kala TV ka duogo to wadhi nyime koda moko mabele pod iko ni mesa ni ka ndika bene kwa duogo par ne timu no mar Shabana no ido kanyindo bas manyien bas mabene no kete lwetgi gi jatend piny owacho Laktar William Ruto mano aduogo ngisi to ne chalo nade kaunti no ma Kisii alaptuko no ma Gusii kwa chaindi bang tulo machwok. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori
Ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Yes, machini kano wadhi nyime kanyo. Asante sana jamtau da wasi bodo ngise ni chiendo yunero makari kendo kete mamuol kani gwengo ikomaga wasi kocha chainde. Wadhi nyime kanyo tim lero mar Shabana FC koronno mikanyo endo bas menyen bas lero bene no migi kanyo kora trend pinyo wacho Laktar William Ruto eseche kuma bene no limo gwengo komaga Kisii kocha chainde kata mana Gusiland kocha ende ka bende bas ma kama ende biro konyo tim ni ende weche komaga wuodhege kanyo endo ka bende seche go bene no yangi ne laptuko ne ero magusi ibiro wuok kendo ibiro ger manyien lony manyasani kanyo endo kendo ibiro yawe mar neno ni oting'o kanyo endo johera ma odhuro. Wang'e kaka chenro ni endo ne ochalo. And this is the Western Pavilion that is surrounded with steel structures that we are expecting to carefully demolish so that that can be used elsewhere. So once we demolish this, we are going to extend the football pitch to a FIFA standard football pitch with an 8 lanes running track and steeplechase around the football pitch. Then, sir, this is what we anticipate to come up with, where we are going to have the existing Shabana imejipatia basi. Pole, Your Excellency. Yes, kwa wera koda mano endo wadonje tukigo ikomaga dhung kama doni kaka yonero mar bejo bero weche go ikomaga dhung pacho ka indi kuwuok kor gwenge opogore riwruok no ero mano mar Hand of God kondo chako chino no ero mar wuothe counties duto pacho ka indi mar no ne gimanyo kanyo talanta mar adhung kendo bende giwacho ni kochopo kanyo endo giko dwe to gibiro bago piem no ero mar adhung kanyo endo ka bende juma ka juma gibiro bedo ka gelimo bombe madongo mopogore machalo kana Nakuru, Kisumu, Mombasa, Nairobi Kakamega ka bende dichino ero manyoro ne gine gwengo iko mago maga Nakuru ka bende maino margi maduong en mar timo tugonieri mar adhong malo pacho ka nonyera ka weche ne chalo kono endo. Okay, kwa majina mimi ni Kevin Muka. Kwa hii boxing tumekuweko kwa muda na tunaweza sema tujaipata good sponsorship ambapo kama saizi vile tumepata hii Hand of God tuko na matumaini ambapo hii boxing yetu lazima itaenda daraja ingine. We are going down to mitaani. We are taking boxing down to mitaani, bringing up talent now. We are taking boxing, the encouragement and works, and then taking the talent out of the village to the global heights. Kwa record mano ero tukigo iko kata mana ngwech no ero mano mar kinda mano mar Paris Marathon no ringi midhiambo ero manyoro kama bendo ero ni piny mar Kenya no tieko thuno mar adek both korka joma chuo kaachiel korka joma mine ka bende Silas Kipto no ringo ngwech no ero mano mar joma chuo e bwo dakika 2
e bose chariyo gada kabich ge seconds mara mokani no prare koda boro kendo no yudo medela no ero mano mar bronze bang tieko thuolo no ero mar adek. Komachielo nyadendi Magdalena Masai bende notieko kanyo endo namba 3 korka joma nyiri bang neringo ngwech makamaendi e bose chariyo dakika 19 gi seconds 17. Ngwech makamagi eki wang ni pinyno ero mar Ethiopia mano ngaro ka bende korka joma chuo Ethiopia no bedo namba 1 nyaka namba 2 ka Kenya notieko namba 3 korka joma nyiri bende Ethiopia mano dominate kana bedo namba 1 gi namba 2 ka Kenya nyadendi Magdalena Masai notieko thuolo no ero mar adek e piem no bende no bagi Paris kacha endi mano ngwech no bende luongo ni Paris marathon kanyo endo kata ngwe kinda mano mar boma no ero ma Paris e pino ero mar France kocha indi kama bende no ringe ngweche machalo kamano nen poch gi pak ne jo Kenya kama tuko kanyo endo Silas Kipto ka chiele koda Magdalena Masai kuom ne represent Kenya kendo ne gitike thuolo no ero mar adek mokuongo kanyo endo en poch gi pak ne gin bang tingo nying kata mana kuom tingo nying Kenya malo. Kwa wero koda mago eko mag ngwech wadhi e piem no ero mar abal kama ero ni e boma no ero ma Mombasa ni piem no madhi nyime ka odiochieng' makono odiochieng' mar adek ma en piem no ero mar were matindo ma bende oywayo kanyo jo piem mowuok counties duto ma pacho kaendi mano tugo no ero mano mar the Kenya Aquatic Championship ma bende bagi Mombasa kacha chaendi e wengo eko mag Nyali Mombasa kacha en mabindo bagi piem kama ero ne rawera ma iketin ma jaiga 11 ma en nyadendi no ero manyako miluongo ni Angel Muriri no yombo kanyo endo kilomita 1 kanyo endo parni en jatugo no ero mar Bandari ka bende machecho notieke thuolo no ero mar 2 korka joma chuo Akitham Yatha ma en jaiga 15 bende no bedo kanyo endo namba 1 kendo ne loyo midila mita 1500 korka joma chuo kanyo endo bang' kano chodo kanyo endo Abdaul Ali ma bende notieko thuolo mar 2 e piem no ero mar goya balo. Onyene kaka weche ne chalo kono endo. And it was really fun, but there were low tides and there were really big waves, but that couldn't stop us from swimming. It was great. The officials are so kind. The tapping and everything was so good. Nashukuru sana kwa Kenya Aquatic kuanza events kama hii, na namshukuru coach wangu Coach Twali kwa kututrainisha na kunipa moyo na kufanya bidii mazoezi. We are using these times to select the team that will represent Kenya in the World Junior Championship that will be happening in Argentina. We have slots for 2 swimmers per event, so we can take up to around 16 swimmers. That is the ages between 14 to 18 years. Yes, kawatieko bang' duok e yweyo kata mana bang' wuok e yweyo lig no ero mano mar EPL koro noduogo round no ero mar 32 kanyo endo ka bende West Ham chodo kanyo endo Wolves gonde 4 kuom ling thi tugo mancho tugo tich abich. Arsenal noneno matek lwet Bournemouth kama ncho rodhe gonde 2-1 chieng' ngeso. Brentford gi Everton chodo kamodhi gonde 2-2 ka tim no ero mar Burnley. Brighton chodo gonde 2 kuom ling thi. Liverpool nochodo Fulham gonde 2 kuom ling thi. Odiochieng' no ero manyoro Crystal Palace nochodo Newcastle gonde 2-1. Sunderland nochodo Tottenham gol 1 kuom ling thi. Nottingham Forest nogocho gi Aston Villa kama giwuok kamodhi gol 1-1. Chelsea noneno matek lwet Man City mano rodhe gonde 3 kuom ling thi. Kawuono Man City kawuono Manchester United gocho kanyo endo koda Leeds United e tuke gi eki mabende kata tugo no ero mar EPL mabende obagi kawuono. Chung mar tebo kata mana tebo mar EPL nyaka gi sani endi club no ero mar Arsenal pod otelo gi points 70 ka tim no ero mar Manchester City nigi points 64 manyiso ni kind Arsenal gi Man City en points 6 kende to par ni timbe ariyo gi ekirado odira manyien. Arsenal dhi gocho kanyo endo koda Man City. Man United ni thuolo mar 3 gin gi points 55 then Aston Villa ni thuolo mar 4 points 55 Liverpool ni thuolo mar 5 points 52 Chelsea namba 6 points 48 Brentford omako thuolo mar 7 points 47 ka Everton ni thuolo mar 8 Brighton thuolo mar 9 Sunderland 10 Bournemouth 11 Fulham Crystal Palace Newcastle Leeds kanyo endo ni thuolo mar 15 king'iyo piny kacha endi Wolves chalo ka gima koro ni to osewuok e league gin kanyo endo gi points 17 kende bang' tugo mpich 32 ka Burnley bende neno ka gima osewuok gimbe gin gi points 20 bang' tugo mpich 32. Tottenham ni thuolo mar 18 manyiso Tottenham bende kama rach mokalo gin gi points 30 ka West Ham ni thuolo mar 17 gi points 30